Jodak ma Nyatike sub-county e county ma Migori pod medo bet koda luoro kalure koda rach mar arita kwe e gwenge makono gino makoro miyo chenro go mag ohala kaachiel koda wuodhe ok nyal dhi nyime e yonedo mano makare. Jodak makono koro nito ne okwayo riwruok nogo mar jodongo makono mondo mi onyal bet piny koda county commissioner e badnendo mano ma Nyatike mar rango yorgi kuma nyalo los godo kwe mosiko e gwenge makono mondo mi chenro go mag ohala kaachiel koda wuodhe nyal dhi nyime. Lipota marwa e county ma Migori Collins Gera ni koda ler mathoth. Obedi ni jopiny jabed ga koda ka ichwang to kaka pile ichwang nyalo miyo itim moro manyalo kitie midhiero maliche matek mokalo kaluwore koda ka rochruok mar arita kwe gwenge go mag Nyatike ahinya tek kar timo ohala mano ma Makalda jopiny ne onyiso ichwang margi kama bende koro ne gitemo mach e tesendo bila kaachiel koda mwandu ma bende noyudi e iye ma wach manomiyo koro oganda osedare utegi kaluwore koda ka okwach kich mano ole gwenge makono ahinya to mondo miyo ji weche mag arita kwe gin ma bende koro jopiny wacho ni apisas mag obila gi gin mago bende koro lokore to rodho gi mana kaka gwen kinde ka kinde. Bende wach makama chuno joked ne ratich oganda mondo bi koro tokwa sirikal mano mamalo mondo mi ogol apisas kaluwore ni giketo ngima oganda kama tekie malich mokalo miwuoro. Wach makama bende nochuno kweth mag jodongo mawuok e Luo Elders Peace Alliance kaachiel koda ka jalup county commissioner e bade ma Nyatike mondo koro no bag romo ahinya to mar nyayo kwe kama bende ne gitielo weche mag kwe kama bende ne gikwayo mondo mi sirikal mamalo mondo koro togol kwach kich gi eki mapiyo kaka nyalore ni mar gikelo weche mag ohala kaachiel kod wuoth ochung' mana kar tiendgi. Hakuna watoto ambao wanaenda shule. Nyatike shopping center hakuna binadamu. Hata tumeona machungu sana kama tunakutana tu na maofisas. Tuko kwa Kenya gani ambapo saa hii watoto wetu wako nje ya shule. Wazee wako kwa nyumba. Wagonjwa wako kwa nyumba. Matawa kama sisters hivi wanalia. Ili hii jambo imalizike. Hii jambo imalizike, hii kafyu imalizike siku ya leo. Naomba kama mzee. Kumachielo, rowere bende ne ochiwo ne piny owacho seche 72 mondo mi ogol apisas mag obila gi ne mar gikelo luoro kaachiel kod kionko e kind jodak ma Nyatike. Bende gidwaro ni mondo mi jotelo owuog oko mager mar konyo oganda ok ni wuotho koni koda kocha ka goyo siasa ma onge kore koda tachgi. These people cannot go to work, young kids cannot go to school. Teachers who are being paid by the taxpayers' money, who have not offered any services to the members of the public, are going to be paid and yet they have not been going to work. Why should we pay doctors and nurses who are not attending to patients? For me, that is what I would like to attest and confirm that Onesmus Kipchumba Murkomen should get it clearly from me that we are giving the government of the Republic of Kenya 72 hours to ensure that those general service unit officers have their luggages packing. Kwa nini mumenyamaza kwa hili jambo? Inamaanisha nyinyi mnalinda ground juu ya dhahabu yenye inapatikana usiri Nyatike na mumeacha kulinda wananchi. Tunataka muanze kulinda wananchi, muanzeni kulinda ground. In fact, ground ilisombwa yote na maji ilienda. Kajalup County Commissioner e bade ma Nyatike Daniel Munkoho ne osingo ne jopiny arita kwe mano maber e malich mokalo kendo jiwo weche go mag arita e rang'iny mowinjore kendo okwayo jodak makono mondo koro toduoge miechgi nimar weche mag arita gin mago bende koro keti e okang' nogo ma owinjore. Kuanzia uvamizi wa police station watoto wengi wamekuwa kikaa nyumbani, lakini kuanzia jana wameanza kurudi shule na naimiza wazazi walete watoto shule. Hakuna kitu ambayo inaweza kufanyika watoto. Hata on Monday kuna sports, watoto waende sports na hata mimi nitashiriki hizo sports na watoto na wazazi. Asante Bwana DC, asante sana. Asante sana, ubariki baba. So nawahimiza wananchi wa Nyatike wasikue na hofu. Wale ambao ni wahalifu na ni wachache. Gor Collins, Kala TV, County ma Migori.